diagnosis kata ng'eyo tuone chon kapok onyare ahinya kata kapok onyae dend oganda. Nyiswa ni to kinde mokadho aseneno ka sirikal nokawo nyamrerwa mantiere kor gwenge gitiyo godo mondo gikonye weche mag thieth. Nyiswa ni to ere kama udonje gi jogi, nitiere kaka utiyo kanyakla gi nyamrerwa koso unu tiya yoru kaka network mar jogo miluongo ni champions mag TB, ere kaka utiyo heiye kae Isaac? Ingene lweny mar TB ni ok en mar ng'at achiel, en lweny ma nyaka nywakne. Koro wambe watiyo kanya achiel gi CHPs go, wakonyre sama gin be kapon gi identify cases giluongowa, koso seche moko ginyalo yudo ni gi identify cases go to nitie joma tama. Koro wan jogo mosewuotho e yorno, koro giluongowa to wawuoyo kod ji aina kamagi, manyisogi ni ma en kaka koro oyudi maybe in gi signs mag TB, to koro watemo mondo wahoyogi, wa cancel gi kendo wahoyogi, wanyisogi ni kata obedo ni inyiso signs to omedo ber ka otim screening, to koyudi ka in gi TB to ma en tuo ma bedo treatable, ama inyalo kimuonyo yath idhi chango ma ngimani bed e ngima kawaida. Koro en gima wa collaborate nyaka gi CHPs ama nyamrerwa e community kucho, wa collaborate kodgi. Ka giro joma tama to giluongowa mondo koro wanyisgi kaka big ni wan wasebedo e wuoche no. Koro wanyisgo ni ma en kama kaka onego timo kama wapinyogi puonj mano onego gitimo, kama onego gidak, chiemo onego gichamo, kaka onego gimuonyo yath, alafu be kendo wa assist gi paro negi chieng' mar dhi e clinic. Ma ariyo, nitie jomoko ma samoro wigi wil ama gilal, koro wanyalo wariwore gi facilities ama kuonde mag thieth kapo ni nitie joma olal negi ma koro chal bolo ni treatment interrupters, gi interrupt treatment margi. Koro wadhi gine community kacha kwa wamanyogi mondo wuo kodgi mondo waduokgi mondo giruoge line mar muonyo yath ma kawaida. Erokamano ya Isaac. Kinde mokalo neno ka jatend piny manyien mar piny mar Amerika mosebedo bende ka chwalo kony ne pinje mag Afrika gi pinje mamoko, kony mag thieth ahinya to ne TB kod tuo mar ayaki. Kenya kano waneno ka ne nitiere moko kuom jotije ma bende ne tiyo kuondego manosechako ywak kaluwore ni tich orumonegi, ka jotuo bende ywak ni onge chwalo thieth kata chenro mag chwalo yedhe kaka biro dhi mbele kaluwore gi chungo chenro mar chiwo kony ma kamago. Nyaka sani ung'iyo ni to chal ni nade, ere kaka chal kono Isaac ahinya to e kedo kod tuo ni mar TB, ka nyaka ne koro chung chenro mar chwalo kony gi jatend piny Amerika manyien Donald Trump? Gikruok osebedo mang'eny nikech mokwongo kane wach ni owuok kane Donald Trump ogolo that directive, noyudo ka ng'eny ji nitie joma jotuo manipone line mar thieth ma kana wasewacho mbele cha kata ni tuo ma TB, thieth ma TB en thieth ma dhi alanda ma odhi dweche 6. Koro ka jomoko nitie mane oyudo buok, kaparo ni yawa yedhegi onego nomuonyo gi pile pile, to ka koro Amerika mane osebedo ni ka en dola maduong' e chiwo support mag yedhegi, to koro osewacho ni ging'ado kony. Koro yudo ka ng'eny jotuo mag TB man tayari manie treatment ne nigi buok kabisa. Koro wasetemo kaka champions mokwongo mondo wa encourage geni nitie geno, wan gi geno ni kata bedo ni nomiwa waiver ma 90 days ma berumo dwe mabiro, to wan gi geno ni waketo pressure one as champions, network of TB champions in Kenya, waketo pressure mondo sirkandwa ni mondo sama koro gitimo budget margi, koro yadhe mag TB gi mag HIV gi koro okete budget mar sirikal, kik obed ni koro wategemea gine maoko kila mara. Onego bed ni kaka wan kaka champions gima wagine kabisa wasero kendo watimo advocacy, wanyiso sirikal mondo wabed gi domestic resource mobilization
en manyo pesa domestically manyalo kata for yedhe mag TB gi, because ok wadwa ng'ini TB tuo mar TB en kichako muonyo yath ok onego ni interrupt kata odiochieng' achiel, because ki interrupt to inyalo develop resistance makoro ibedo gi miluongo ni ibedo gi MDR TB ama en TB moro makoro osebed ni koro o resist yath, to iyudo ka TB aina ni koro thieth mare bor zaidi, koro okalo dweche 6 mowacho moko dhi nyaka kata higni 2, koro iyudo ka okelo pek ne ng'ano ma muonyo yath, mar okelo pek ne sirikal because yedhe gin expensive. Koro wasundo sirikal mondo otim domestic resource mobilization mondo budget, sama itimo budget gipar wach mar TB, HIV gi malaria mondo obed ni en ting' mar sirikal.